To en adieri makende ni ok ni waonge budget. Budget nosekele od bura kendo nitie weche mane wawuoye kaka joma nyalo chiwo advisory. Nitie gik mane wang'iyo kaka jood bura mwafwenyo ni onge budget to onego bed ni iketogi e budget kaka projects not team to pok ochul to wakwayo the executive arm ni mondo gidhi through. To kama wawuoyo nyaka kawuono ni onge pending bill moro amora ma jogo okelonwa od bura, waneno mana kindiko gi e mbui ni gik ma kamage pok ochul to pok oketgi e budget. Kipenjo jo finance department gik mosekal onego bed ni ikelo, most of them gionge kata mana know-how. Sani miwinjo monego bed ni ikale budget inyisi ni CEO mar finance okaw leave 45. Kore momiyo wan kaka od bura ma Siaya waneno mondo waluong ji executive mondo wapenjgi ni to karang'o matimore momiyo idwa ni budget ni okal mondo jo Siaya ni budget pod nigi executive, gik monego bed ni giketo pok giketo, to kipenjogi kata mok ging'eyo nonego bed ni bet. The departments are clueless. Ipenjo CEO mar department moro ma pesa no